telo. Be umor gi kaka itayo Nairobi, kaka Nairobi osechopo gie sani munyalo wacho ni anto kawuok to kawuotho mawuok kar chung' od bura na Lindi madhi kar chung' od bura kata e ward mara ma Lindi madhi e ward ma Kariobangi North kama Munuve nitie to aneno ber. Munuve bende wacho ni kawuok kara ma Kariobangi North maluoro machop kata mana gwenge mamoko maduogi to aneno ka ber nitie. Be umor gi kaka Nairobi dhi gie sani? Jera. Mokwongo erokamano. Adwa nyisi machunya. Yes. Nikech akia chuny Mheshimiwa Munuve Yes. gi jo Kariobangi mage. Yes. Awacho ka noyiera mondo mi adhi ang'e gima sirikal opango ne jo Lindi. To tich mar sirikal mar Governor Sakaja en ng'eyo ni pi nitie Lindi. En ng'eyo ni nyithiwa dhi e skul. Kendo ka example bursary wachiwo, tije en ng'eyo ni bursary ichiwo e wang' sa. Tij Governor Sakaja en ng'eyo ni osiptal nitie to en nyaka yien be nitie iye. Tij governor oketgi e katiba. According to Ochieng' Jera, agora matek ei bunge mondo pi obi Lindi. Sani anyalo goyo erokamano Nyasaye ni nanyiso jo Lindi ni pi ok bi lal. Nikech governor oketo structures ma ka pi onge tadhi ofis mar Nairobi Water tanyisogi ni pi onge Lindi, miyauru pi, yawnauru pi. Nikech wabende wang'eyo ni pi man Nairobi ok nyal riembo Nairobi from week achiel nyaka week achiel. Kuonde moko nitie rationing. But an gi teko mar nyiso managing director mar Nairobi Water ni kara onge pi, yawna pi. En tija mar nyiso governor ni kara onge yien e osiptal, adwa yien. Omiya yien akelo. En tija mar penjo checks mag joga mano apply. Kapenjo, ochiwoga. Koro, ka tija mar dhiro sirikal to ka nitie kama rach nitie, tadhi e bunge tapenjo ni ang'o momiyo pok otimore. Wan Nairobi kae, apani Kenya mangima be nitie, ni wan gi miluongo ni Ward Development Fund ma MCA ema yiero gima odhi timo e ward mare. Pesa go governor jochulogi bang' tieko tich. E higa ma makoro rumo sani ni, makoro tieko sani ni, nya agero bridge. Contractor ichulo. Jopiny neno bridge ka nitie e Lindi. An koro anyisa ni governor tiyo nikech oketo structures. Jomoko ng'iyo ni governor nyaka bi ma wacho wuon nadhi tiyo Lindi, adhi tiyo Kariobangi North. No, an mane tija ma adhi omo to gikelo. Tadhi omo kanye? Office governor. Nikech en ma en ja executive, tije en implement. Nyaka gi kama owuoye ni imor gi kaka Nairobi dhi.